Oyudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' mano ma kawuono ne ochiwo mich mano mar omenda ne jalocha e ng'wech mano mar marathon Sebastian Sewe, kabinde ne omiye omenda maromo milion 8 duto te kaluwore kod loch mare e ng'wech mano mar marathon. Sewe ne ovunjo rekod kuom tiyo gi saa 1 gi dakika 59 gi nyiriri 30 ringo e boma mano ma London kocha. Sewe jang'wech mokwongo ringo marathon maket koda mano e bwo saa kata saa matin ne seche 2. Sewe bende ne sach nyasi maket koda mano ne ochiwo kanyo wuoche mago mane otiyo godo e kindego mane oringo marathon ma obedo jalocha. Kabinde mich makamano miyo jatend piny Kenya William Ruto. In his own extraordinary way, Sebastian Sewe, here today, has given that truth new meaning. We are truly privileged to have lived in this moment, to have witnessed history, not only as a distant memory, but also as a present reality. Sebastian, you have not only broken a record, you have expanded the horizon of human potential. You have done what many believed could not be done. You have made the impossible possible. And in so doing, you have inspired a nation, you have inspired a whole generation, and you have inspired the world.